Piny Kenya kawuono hingo dichieng' moket tenge ne ber aluora kawuono e bwo thor mar wach ma jiwo oganda mondo omed pidho yiende e bero aluora makare. E kinde mar hingo nyasi ma kama higani, sikunde mag primar bende oriwore gi chenro mar jiwo pith mag yiende e bwo chenro kata e bwo thoro ni Turudi Primo. Kawuono sikunde mag primar moro ka moro e pacho ka igeno ni biro pidho yiende mag olemo 2,000. Yiende ma gibiro pidhogi ibiro konygi gi jo NYS mabiro chwalo negi kothe. Ka piny owacho bende oyango ni chakre higa mar 2022 maheo yiende bilion 1.06 osepidhi, ka dwaro nitie mar pidho yiende bilion 15 kachop higa 2032. Tree will mark the Mazingira Day to date, Friday, 10th October 2025, under the theme Citizens-Centric Tree Growing and Environmental Stewardship. Mazingira Day and its related events is a national call to action for every Kenyan to contribute to the country's environmental restoration efforts by planting and nurturing fruit trees, led by His Excellency President Dr. William Samoei Ruto. Cabinet secretaries, principal secretaries, heads of state corporations, and other senior government officials will today each lead local tree planting activities, setting an example of leadership through action. Each local primary school is expected to plant at least 2,000 fruit trees